Tok fwenyo ji ariyo mamoko e bwo seche 24 mokalo gi tuo mar Mpox, tend migao mar thieth koro ochiwo ler e wi chal mar guonyo kata tuo mar guonyono e pacho ka. Gi sani, nonro mar migao mar thieth nyiso ni kwan jogo moseyudo tuono e pacho ka osechopo 26. Effie Nyakidi leronwa mathoth. Ei seche 24 mokalo, ji ariyo fweny ni nigi tuo guonyo mar Mpox, gino makelo kwan duto mar jogo moseyud gi tuono pacho ka nyaka 26. Kuom ji 26 go, ji 16 osethiedhi kendo chango, chal mar atamalo 61.5. E kindego, ji abiriyo pod orwak e ute thieth, ranyisi mar atamalo 27, ka komachielo, ji ariyo oket tenge, ranyisi mar atamalo 7.7. Nyaka sani, mana ng'ato achiel ema osewito ngimane kaluwore gi tuono. Tend migawo mar thieth ochiwo ler bende ni giseketo kenge makare kendo pod gidhi nyime gi timo nonro mar fwenyo oganda ma oseromo kod jogo moseyud gi tuono. Nyaka sani, oganda 204 oseyud nonro margi. Kuom mano, 143 osebed kiluwo chal margi kuom ndalo 21 ka ji 55 pod imedo luw chal margi. Pim mosebed kitimo e tong' mag piny Kenya nyaka sani osetim ne jowuoth 18,000 e seche 24 mokalo. Gino makelo kwan duto mar jowuoth mosetimnegi pim e tong' 26 pachoka nyaka milion ariyo aluf achiel prang'wen kod ochiko mia abiriyo prang'wen kod abiriyo. Gi sani, apisas mochung' ne rango chal mar guonyo mar Mpox pachoka oseyudo ranyisi mar ji ma kwan gi romo 317. Kuom mago, ji 26 osefweny ni nigi tuono. Ji 288 lipot margi oduogo makare mar ni gionge tuono ka ji adek mamoko pod rito duoko margi. Kata kamano, migawo mar thieth medo tiego jochiw thieth makonyo e yore mopogore mag duoko chien pek mar tuono kendo chiwo hocho bende ne jogo moseyud gi tuo mar Mpox. Effie Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.